Koro kaka koro wadonjo e chenro mar ng'e gwengewa kaka ging'eyo ni ma en tich ariyo. Kawuono ni warango gweng' ma Sangorota manitiere Nyakach e kaunti ma Kisumu. Bende ing'eyo kaka nying mar Sangorota ne ochakore kod sigana mare. Millicent Adhiambo nowuotho kendo wuoyo kod oganda ma ong'eyo ler e wi nying mar Sangorota kendo koro omiyowa lerno e yo machalo kama. Nyakoromogi Ajwang' en tich ariyo manyien kendo nonro mar gweng' machielo. Machiegni e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti namba 42 kata Kiero Kisumu dala ma bende rowere matindo tinde luongo ni Europe. Ndekwa ofuyo kawuok e sub county ma Nyando nyaka e sub county ma Nyakach e gweng' ma iluongo ni Sango kata oganda mang'eny ong'eyo ni Sangorota mayudore e ward ma West Nyakach. Kiwinjo ka ochak kamoro ni Sango kata iluongo kamoro ni Sangorota, ang'o mabiro e pachi? Bende isepenjori gimomiyo jogweng' nyalo chako gweng'gi ni Sango? Mana kaka pile nyakwar Ramogi wachako kod paro mopogore kowuok kuom jodak e wi gino ma gin gi paro ni dine mi chak gweng' ni Sango. E ndalo duto mane wadongo ka nawinjo weche mag sango gi, to nawinjo ka nitiyo gi dhok moro ni jasango ne en ng'at moro mane ka noriembo dhiang' to ne ng'enyne dhere no idhi imiye mana dhiang' mane oginene monyuol ne ok miye nikech niwacho ni en yiw dhiang'. Mano meaning masewinjo ni josango iluongo ni yiw dhiang'. E Sango ka wan gi Koguta, wan gi Jemo, wan gi Kandaria, wan gi Kamgano, wan gi Ndumro, wan gi Kopeyo. Dhoudi ni kama thoth malawo 24. Mano emomiyo achich ni noluonge ni en nyaka Sango nikech wating'o nyaka dhoudi miluongo ni Gem ma wanyuomorego e iye ka. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' oselieko e wi gin gino ma giparo ni ne miyo chak gweng'ni ni Sango. We koro wawinj anena adieri kata kuku mar wach kotenore kod nonro mar nying gweng' ma Sango kowuok kuom jodongo mane nitie ka kar dak kata gweng' ma Sango ne chakore. Kama wantiere ni iluongo ni Sango nikech oting'o dhout Nyakach te 11. Kaendi ema ne wakwongo wadakie kapok wake kane wachako wuoth. Mokwongo ne wadak e area mar Kanam, to jowa moko nodak e Lambwe Valley ka, jowa moko ne nie chula ma bende iluongo ni chula Kadiang'a, bathe konchiel bende jomoko luongo ni chula Rabuor. Koro bang'e no jo Nyakach ne oneno ni dongruok onge kanyo maber mondo mi ne ginyuolre, koro ne gidwaro kama ne ka gidakie to ginyalo nyuolore mondo mi ginya. Mae manomiyo ne gidwaro ka. Mokwongo kama wantiere ni, Kabondo ema nodake. Jodalawa ma Kabondo, joloka kocha, jo Homa Bay ema nodak ka. Koro bang'e no, bilo nonwang'o ni kae ma kwabiro wadake kaka jo Nyakach to wadhi nyuolore kendo wanyalo nya. Omiyo ne wachako wuoth kwa a kuno to thothwa noluwo Siaya kabiro godo Kisumu town mobiro mochako donjo Ahero ka, modonjo Rai, kosedonjo Rai ka, koko biro kamoro nokano wach, korka waduogo kaendi kama wadake ni iluongo ni Sango. Mokwongo gima ne nyalo miyo wabed gadiera ni wanyalo yude ni onwang' ni aore ariyo ne nitiere mane idwaro gi nying, ilaro nying gi. Achiel nitiere kinde Lela Kano ka to kod Kobura primary, I mean schools. Koro kanyo nitiere aora moro machielo ma be iluongo ni Miriu, to ma wantiere bathe kani be iluongo ni Miriu ma ogerie hydraulic hydro power ma waluongo ni Sondo Miriu. Koro gimomiyo ka ni iluongo ni Sango, osango dhoutwa ma Nyakach ka te, dhoudi 11. Wan ka duto te ne wachako dak ka, ka koro wayarore, ka koro wadhi malo Nyabondo, mwachako wadhi wadhiro nyaka Lang'o, ma Lang'o dhi got, got mwaluongo ni Minyonge, malo kucho cha osego wet. Bang' winjo koko kotenore kod nying mar gweng' ma Sango, we koro wawinj anena ni Sango bang' sango dhoute mopogore molos e gweng' ma koro ji odake, humbe landore kod tim kata wach mane? Humbe landore nikech pi, achiel kuomgi, nikech onge higa ma nyalo kalo ma Sango ok oluong ni pi opong'. Awinjo ka jo Sango Rota ni awinjo ka ng'eny ne lin ng'eny e Ramoku sana. To biro mana nikech samoro Sango pi ohinyo ji, Sango pi ogoyo udi piny. To ahinya ahinya be ma chunya nyalo paro nomiyo Sango en Sango. Wadak e kind nam gi Miriu. Wachalo jomodak e chula kaka jomodak Migingo. Nyakach Sango ka olandore kod uma ni wan gi dho nam kama chiegni. ma rech ae. Ji wuok nyaka Kisii biro manyo rech ka, dho gwenge mopogore opogore giwuok kucho ka gibiro manyo rech ka e Nyakach Sango ka. Koro wang'ere kata ka wadhi kuonde moko to king'iso ng'ato ni a Sango to ong'e ni a e piny ma rech nitie. Kasto jo Sango gin joma ochamo rech, joma wigi liw ahinya. Gin joma ochamo rech, obwongo rech moro ni ka iluongo ni okoko nyapende. En kichame to wiyi nyaka bed maliw. En achiel kuom kuonde mane meli ne gowe e ndalo machon mar means of transport mane iidho godo kia godo Kisumu kiomo godo gik moko kikelo ne joma nodak e area ni. To Sango Rota, nyinge mar Rota no ne ok ne nyinge machon. Nyinge ne iluongo ni Kalolani. Ne waluonge godo chon to nyinge mar Rota ni noduogo momewo nikech gik mane iyudo kae machalo kaka mogo gini ne chuno ne jothurwa ka ne gidak e ngima mar lupo, fishing ema ne gitimo activities ge mang'eny ahinya. Koro ne ok gibed kod mogo kata bando kata cham mane inyalo regi. Koro bando, cham mang'eny, gik mang'eny mane inyalo regi mondo mi olos godo kuon ne a Karota, Karota ma South Nyanza. Koro gigi kane obiro to ne iwacho ni wadhi kuma wadhi yude gik ma oa Karota. To ne ema omiyo ne koro omewo ni nyinge mar Sango, to koro Sango oduogo lokore Sango Rota. Koro nying mar Kaloleni cha oduogo lal nikech gik mane iyudo kano a Karota mane wayudo e dho namwa ka mane miyo koro wanyalo chamo rech kod kuon. To gin dongruoge mage ma Sango osenyuolo nyaka ne ochakre? Kana tedo ka to udi ne oundho te, ne igero go leng' oundho, ne onge od mabati. Mayudo ka higa ka higa samoro dwe ka dwe oundho no odhi ogore piny ichak iumo manyien. To sani waneno kwa dongore ma Sango inwang'o ka mabati lilo, Sango sani permanent houses ng'enye, Sango sani skunde wa gin permanent te, wamuono nyaka skunde gi. Sango bedo gi yore mang'eny mwanyalo kale. Kidhi e osiptal Sango ka chon ne nitiere gari moro maniluongo mana ni gach okula rabuon, ne en gari achiel. Ma ka wuon go osenindo gotieno, ok inyal yudo thuolo midhi kata osiptal. Sani nyaka nyo devolution bi, wanwang'o ka kata tuo sa 9 otieno, ikawa gi pikipiki nyaka Rakwaro. Mano donge dongruok? E dongruok man kae, sikunde sani oger maler. Ok chon kane wasomo to klas 4 gi 3 nong'ad gi par. Ma seche moko inya dhi limo jo klas 4 kiyawo par matin tichako iduogo e adegini. Koro sani wayudo ka sirikal ogero sikunde ma wuole mopogo ma ok inyal dhi e klas 4 ka ok oyieni. To chon ne sikunde ne richo, nyithindo ne somo e buru. Dirisa be samoro ka nwalewo to wadonjo adonja gi dirisa ka dhood japuonj nitie. Koro wayudo ka dongruok nitiere Sango ka kabisa. To bende nitie rem kod kwayo ma jogweng' ma Sango nigo kata obedo ni gikwano dongruok 1 2 3 ei Sango Rota kae. Rawo ma kae rawo ma jafitina kabisa. En kata owuok nochamo puothi to kidhine gi toch, rawo machon ne ringo toch. Ma sani kimenyo toch to in ema obiro iri mondo olawi. Koro sirikal mondo owuog oko nikech repegi bende inyowa kaka wan jo Sango Rota. Osenego ji kata nyathi moro yande okayo ka. Wan gi kwayo mar ndara, ndechni wa gi richo. Kaka wanyalo tiyo tijewa mapile, wabedo gi pek. Wan gi kamoro Nabururu. En kama every year ok kalre. Sirikal kolose to lose e status moro ma ka pi obiro to en kama ok wanyal kalo. Anto ok abi kwa sirikal. Abiro kwa Trevor. Nikech en mosebiro ga moneno tabuno. Gi gi wang'e. Ka Trevor oyie to kwechnwa mondo mi okonywa. Kamoro nitie Naburu. Osenego ji, osebedo ka nego ji mang'eny. Our main problem, as I said, is flooding. The government provide the drainage facilities. We shall be very comfortable. We won't need their relief food again because we shall be able to sustain ourselves. Mana kamano nyakoromo gi kanyo mwachopo godo giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mar Ramogi nikech kae ema juma manyien aduogo ni kod gweng' ma isegombo winjo nonrone kata gweng'i ma igombo ni mondo mi ing'e kaka nonrone chalo. Ka ok kamano to riti masani nyakwar Ramogi, nyinga Millicent Adhiambo kata kiyiero inyalo luonga ni Nyaboma.